Piny owacho ma pacho ka dhi nyime gi chenro mar keto kenge mag yawo tong' Kenya kod Somalia mane olor kinde mokalo. Apisas mag arita kwe oseke tong' pinje mag Somalia kod Ethiopia gi Kenya ka chenro mar keto rot achiel ma piny owacho puodho ma ibiro ti godo gi pinjego dhi nyime. Winjruogno biro bang' romo ma opogore manobagi kind jokanyo mag arita kwe ma pacho ka. Oganda modak e tong' koro kwayo piny owacho mar Kenya mondo duok chien osuru ma ijugogi ahinya johala makalo e tong' mar Kenya, gino ma giwacho ni thiro ohala e kind pinje adekgo. Boda imefungwa kwa muda mrefu na tuliomba mara mingi sana na officers ambao wahusika wamekuja Mandera mara mingi, sijui walikuwa wameassess kivyao, lakini tunataka officially ifunguliwe ili tupate kile tungepata rashini, mafuta na yale tungepata kutoka huko tupate na njia rahisi. Kwa wakati huu kila kona ya mpaka yetu tuko na askari ya kutosha, wanalinda usalama usiku na mchana, na pia serikali iko na mikakati ya kufungua mpaka. Meetings imekuwa ikifanyika huku Nairobi na pia hapa kwa boda ili tulete wale wahusika wote, all the stakeholders ambaye watakuja kuman mpaka yetu, ndio tuwe na one stop border point.